Olora ni weche mag tuke ni kocha Benni McCarthy nokao ayanga ting mar tayo team mar Kenya Harambee Stars e orak mar higni 2. Kata kamano, gin ang'o mantiere mesa kendo rito kocha no mawuok e piny mar Afrika ma milambo. Jafwambo marwa mar weche tuke James Opondo kolono mathoth. Benni McCarthy, kocha machon mar joloe club mar Manchester United, noyangi odiochieng' manyoro kendo miyo orak mar higni 2 geno en mar kelo lokruok ne tim maduong' mar Kenya Harambee Stars. Kuom thuolo mokwongo, kocha mar Harambee Stars biro bedo maonge jalup kocha mawuok pachoka bang' McCarthy yiero jolupne 3 mawuok e piny mar Afrika ma milambo. Ting' mokwongo jumbe 2 mabiro en loso tim mar Stars mabiro tugo e tuke mag manyo tiko tuke mag pinje duto. Leaders in charge with the right coaches, with the right mentality and the right mindset and the right work ethic, we can get this team to greater heights. And I heard a question earlier about the women's team might be the first team, Kenyan team, to represent the country in the World Cup. I think it will be both teams, the women and the men. Kata odoko ni Kenya nochako marache tuke mag manyo tiko tuke mag pinje duto. McCarthy nigi geno ni thuolo pod nitiere mar tieko thuolo maber kendo yudo otiko makamano. Stars biro rakore gi Gambia kaachiel gi tim mar Gabon dweni. You have 2 games where we can really try and change the players' mindset to prepare ourselves well, but if you can have positive results, and like I said, for me, I think it is possible that with the players that the national team have, you win 2 games, you collect 6 points. Wach mar osaro sekretari ruok matayo tuke adhula pachoka FKF kama tek. Kata kamano, jakom mar FKF Hussein Mohamed olero ni sirikal mamalo biro chulo kocha no kaachiel gi jolupne duto. Nafikiria upande wetu sisi na serikali tumekubaliana ya kwamba huu ndio mwelekeo, na hiyo serikali yetu kwa sasa imetupatia ishara zote, ama imetupatia ile commitment ya kwamba they will fulfill their part of the bargain, and we have no reason to doubt, and I'm happy that we have started on the right footing. Harambee Stars makothuolo mar 4 e chung mar timbe Group F atok Ivory Coast, Gabon gi Burundi. Kanyaka sani Stars nigi points 5. James Opondo, Ramogi TV, Nairobi. Maxwell Marende Juma majahigni 35 mabende en fundi mar chumbe mawuok